Ka wadhi nyime en ni rawera mawuok Kibra, Nairobi manodonjne kod ketho mar nego apisa mochung'ne weche mag omenda e kar thieth ma Nairobi Eric Maigo oyie kod ketho ni en ema nyocha onego jagono. Anne Adhiambo manochopo e nyim doho tok nyis doho ni en ng'at maduong' ma inyalo donjne noyie ni en ema nonego Maigo e kar dak mare ma Jamhuri. Simfros Okinda nigi mathoth. Kane ochopo e nyim jang'ad bura mar doho mamalo Kanyi Kimondo, Anne Adhiambo nosomne ketho mage kama noyie ni en ema nonego Eric Maigo. Ma tok doho yango ni Anne en ng'ama ng'ongo kopogore kod weche ma iwacho ni hike nie bwo higni 18. Okinde mag Anne kata kamano nyono kar tiendgi ni gin gi obok Anne mag nyuol mare manyiso ni pod otin. Kaluwore kod obok manodonjne godo, Anne wachore nonego Maigo e kar dak mare ma Woodley Estate, Nairobi, tarik 15 dwe mar 9 higani. Jang'ad bura notemo lero matut ne Anne okum minyalo miye ka en ema ne onego Maigo adieri ka Anne nodhi nyime gi yie ketho. Kanyi ochiwo thuolo ne Anne mondo olalre kod okil mage mondo olere matut gima duoko mare onyiso. Jang'ad bura nong'ado mondo Anne obi ochop kende e doho ma Kibra kama ibiro somne kethogi kendo kod jang'ad bura Diana Mochache tarik 8 dwe mar 11 higani. Achijno ibiro med geng'ne e od twech mar mine ma Lang'ata. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda.